yes. Nyoket kanyo. Koro mi ang'isi ni jowa ki jopango. Inyalo pangi ni ini wuon ama inyalo pango jomoko. Koro ka wacho wuok ti wacho ni ng'amoyombo no nyoto gache na kong'ena dhi yombe. Ama ng'amoyombo no wacho oto gik moko to wacho ni nyoto nyaka mika. Mano gima timore saka pile. Omiyo jowa ko bro medo weche mang'eny iye. An gima dwaro ni polis otim uchunguzi mondo ng'e adiera. Mondo jok magigi okethorego oyud haki margi. Japiny ong'e ng'ama okelo koko e Kasipul. Mani gima naparo. Winja ne pacha Kennedy Odhiambo wakili. Kar wakintu wako kiny makawuono pachi kotudore kod welo mano tim mag ODM kar chung'od bura ma Kasipul odiochieng' manyoro tungni ne waneno matin. Kata kamano winjo kanyo kod chieng' jera po ni at least otielo mokwongo onge ng'at moro amora mano hinyore e kinde welo makamago. Ne otemo bedo e yor kwe mak mana matin mano timore gi e bathe. Anya wacho kama ing'eni samoro inya neno ka gima nitie kwe lakini samoro ngufu mar ng'ato ema ni malo moloyo jomoko. Koro igalo ni nitie kwe. Nitie jomonyon mohinge gi teko. Koro chal gima kwe nitie. Adwa nyisi ni gima timore en ni kani ng'iyo asebedo kaluwo election process mar Kasipul kani wadhi to ase nomination bang' tho mar MP margi. Adwa nyisi kawuono ni ne bedo ni one of the candidates nokowuok e ODM. Nomination mane otimore nyoro would have been more violent than what you've seen. Gima ne timre en ni candidates nodong matin ma strong. Akelo ne gidong ji ariyo. Jomodong koro ne dhi adhiya. To ne be ni gin ji adek ne en Boyd, Aroko gi Newton Ogada. Ne gibed ji adek go, you would have seen something different. But gima ne timre en ni koro dong Newton gi Boyd. To Boyd tayari chairman mar party ni koni. Members mag ODM ni koni. Newton Ogada dong kende ka. Koro jomoko neno ni koro ne en peaceful chalo election matimre ka Uganda ka. There may be violence lakini Museveni is osenyono ji piny. Koro jigalo to election ma Uganda molo mar Kenya. En nani yudo ni ng'amotelo no koro nyono jomodongi. Koro there's a semblance of peace. But gimatemo wacho ni kineno jopiny wan onge ground. Winjo gima jopiny wacho I TV kanyo. Ne gin gi ywak margi. To ne giwacho ni papers no kochopo sama kare. Taparo going forward, aparo ni ODM ni rules magi. Kakitimo ga nomination, kakitimo elections. Onego bed ni wacho ni elections timo kama. To kaji ywak candidates ni ok notimre makare, taparo ni is a lesson to ODM. Ywak gosetimre pile, ok ochakre kawuono. Ywak gosetimre pile. To napenjira ni to anya ng'iyo ballot boxes moko bende. These are lessons mola. Na no ballot kako bedo marked gi kalam. Can we do better in terms of wang'eyo ni boxes gi ibro bedo marked nadi? To kono kawa tas moto bande ki koru ginene to jier to dhi. I even looked at the announcement of results. As ang'iyo kanyo. Results of bedo announced wako bedo announced. Nitie ka ne gicho okete ballot papers. In tiji somo. Okoni somo from the last to ngamoyo kora matin mo to the first. Tiji somo ngamo kuongo ne na jombo to yudadi. Number 2 ne ngani number 3. Then what the winner is. Tokuni is kake somo no. Secha from the bottom. In kori somo kama second last then the number kuongo na isomo. Tayari waneno there's a problem. What I would say any kaji genye theater chiel. Taparon party officials or we jogo PM maonge interference. To kisa nyeno candidate moro bedo supported gi chairman mar ODM party. Candidate moro nisa winjo ka ginyiso machele ni jogo ma ochung ne ODM ko winjo be ni nyiso yiengruok mora kuom candidate maja ODM in ka in gi nyithinda pa to nyithindi laro gimoro tini sawacho na nyathina mokwongo ne masiro to in official in jonyuol gi aparo ni bedo tim marach ikelo chuki moro monge tiende. Aparo ni party officials owe banko setimo nomination koro kagi ka opposition as ODM party one wasiro ngane before nominations let them fight it out. I've watched Ogada and nange Ogada I think a year so I've been watching what he's been doing koro and I was telling someone ni without Aroko there are only 2 candidates and I knew candidates Boyd Ogada and Boyd was just becoming relevant because of